Esigana makende kawuono nyakurom gajwang' riwruok moro marawere obiro kod rieko mar tiyo gi mwandu mag plastik e loso kombe ma jopuonjre bedo e klas. Kwethno matayo chenro mage kar dak ma Kibra choko taka ma iwito oya e alworano kendo tiyo kodgi e loso desk makonyo jopuonjre e skunde. Jafwambo marwa Eric Ounda noyudo thuolo mar limo kar dak ma Kibra kendo rango kaka chenrono dhi nyime. Ma report mare. Jopuonjre okulo wiyegi ka gindiko. Ei klas, jopuonjre opong' do kendo moko bedo nyaka e lowo, ka moko bende bedo abich e kombe ma owinjo ji 3 ema bedie. E yo ma klas opong' godo, kar wuoth bedo matek. E kind kombe ma jopuonjre tiyo godo ei klas ni manie skund primar ma Olympic Kibra, nitie moro ma kite rateng' kendo nenore ma opogore gi mamoko. Nonro mare yangonwa hie kit loso mare. Kom ma olosi ka okalo e taka mag jwendni kod taka mamoko mag plastik. Tinende, taka mar plastik oloki kendo tiyo e loko sura mar klese kendo neno ni oganda ok ng'ad yien aoyaye mag loso kombe. Kao taka go kendo tiyo kodgi konyo e bero alwora e okang' mamalo, rieko gi tich ma itimo gi kweth rawere moko. Skund primar ma Olympic mayudore Kibra mantie gi kwan nyithindo moheo 5,500 e kuma rawere gi ne oyudo e somo margi. Chandruok mar kar bet e kinde malach nomiyo gimanyo yo mar loso kombe e yo marito alwora kendo kelo e skundni tok tieko sombgi. I schooled in Olympic from class 1 to class 8. There is always a problem of desk because as we used to sit kwa deski watu watatu tuko na watu wanne. So tulienda Olympic tukatengenezea desks 15. Because saniendi skunde support CBC kageno the innovation manobigono. The students were very happy and they were very eager to learn more about what Jirani Design class is doing. Mulete 2-3 kwa pa class. Unaona hata wengine wamepiga magoti huko wanaandikia kwa chini. Wuodh loso kombe gi plastic chakore e duka matini. Ile takataka nyinyi mnatupa kutoka kwa manyumba, si ndio tunakuja collect from the dump sites and then tunaenda tunatengeneza nayo products. Unaenda unapata watoi wamekalia mambao zingine zimevunjika. Walimo kar puko taka ma Kibra. Kae, jwendni maketho alwora opong'. Ng'enygi gin ofuke mag ting'o mwandu mopogore, thothgi mag kembe madongo kod lewni moti owiti kae. Wakao mohewo seche 3 ka wabayo e kar dak ma Kibra kendo wang'iyo kaka taka mag jwendni opong'o yore. Mtaro matut kaka mae opong' kod jwendni, ranyisi kaka jodak wito taka e yo ma ok orito alwora. Kaluwore kod riwruok mar piny mangima ma ochung' ne rito alwora, United Nations Environment Program UNEP, taka mar plastik maromo loche 2,000 iwito e nembe kod aoche ka tons kin 19 kod 23 ketho ler mar nembe kod aochegi higa ka higa. Ukitembea kila mahali unapata tu hizi polythene paper bags. Hazina solution, hazinunuliwi. Ukiingia kwa drainage ndo unazitoa kwa drainage. Ukitembea kwa parks utazipata kwa parks, ukienda kwa fence yako utazipata zimeanga kwa fence yako. Ukienda kwa dump site ndo zimejaa mingi, chuma ni do, box ni do, paper waste ni do. So tuli notice hii juala ndo haina solution. So tukaona kuna need ya create solution to that. Juala mibogo mkati, mandas kata njugu ni kata sukari. Kose biro kaendi ipo gi different colors gi specifications. Kawachopo e kambi matini ma otisi ni Jirani Recyclers, wang'wa romo gi kom ma idendo ni desk, kom stool, kom mar bench kod gir choko taka. E tok dhot, mor mar masinde winjore ka wadonjo, liet kod iro wuok e masinni ma opiel e dirot. Wabiro wakete e cool press. Tok choko jwendni kod plastik, iyierogi, iluokogi, ing'adogi kasto ipong'ogi e kind chumbe 2 mapekgi. Bang'e, imoko stima kaito ichwakogi maromo saa 1. Narkiso Onyango en achiel kuom jotich kae. Mae tija matimo an mawang'o gigi. Kose biro kaendi ing'adogi, kose ng'adgi to ng'eya kae nitie mashin ma miluongo ni heat press. Kanyo kama gikale, ka gisekale to ayudo panel maduong'. En tich machodo luya. Narkiso ting'o kite madongo mar keto ewi masin makweyo plastik ma osechwakore.
ka ema bodni mapek mar loso kombe wuokie. Ineko shredder inashrediwa, zinatupwa kwa heat press at different kgs, and then at the heat press, this is now the magic is being done. This thing is being pressed into different degrees Celsius, and then it doesn't have to go higher than 145 degrees Celsius because it remove fumes zenye zitakuwa harmful to your health. So after that unaacha for karibu 30 minutes, and then you remove it 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. It depends on the materials of the plastic. After that you remove it and then take it into a cold press. Now this cold press itapresiwa until ile yenye unataka, ile standard yenye unataka, and then ikishatolewa kutoka hapo nao inakuwa board sasa safi sana. Seche mamagi duto dhi nyime, boards ma oseikore ing'ado kod beti mar bedo e rang'iny ma ondisore manyalo loso kombe. Stages mora yudo kantiga waste madongo. Wandiza watakataka okwawite en gima kichiko waste madongo ichaki doka dwakite mare ichwako. Kuom kom ka kom mawuok kae, kethruok mar alwora dok piny kendo jopuonjre yudo kuma gibetie ka gimanyo rieko. Kaka ji ando takataka e marachini nokolo that flooding, and after that one flooding nongo ngeni ijapesa kodija pesa daktown kaza kanyi the old model manage tingo sanen line model mani ngajino ngenango ang'io lao arwako koti tawito kosani endi wawacho niya king'io lao no inyaduoke inyalosgo gi machielo ntie version mi inyalosgo molango wito. Kaluwore kod nonro mar Global Forest Watch, chakre higa mar 2002 nyaka higa mar 2025, Kenya ne owito atamalo 14 mar yiende mag bunge. E gino manenore kaka yor siro campaign ma jatend piny ne oyawo ayanga mar pidho yiende bilion 15, raweregi omakore gi riwruoge mopogore. Tumefanya partnership na Giraffe Center where they've given us a lot of trees, like more than 500 trees, and we have planted it across Kibra. Tumepartner na kama Risto Zanai where we planted a lot of trees along Lusaka Road pia. Wacha kukata mtu tengeneza na furniture. Now we have the plastic, which is a solution to furnitures. Wapunguza given cutting down of trees because one innovation manyalo loso desk. Mokalo, raweregi ne owuotho moheo kilomita 500 nyaka Lungalunga mantie kaunti ma Kwale, kagilando midhiero ma skunde kalie koluwore gi koso klese, kuonde bet, kendo gilero buok mane giyudo. Podo yudo ka nitie school ma nyithindo some boyien e KD, no expect ni maybe in class ma ji somo kata gisome lo. Oroko jo Safaricom, Equity, Joramogi TV mondo dho kony nyithindo masomo kids wenigo giru kama gisome maber. Tije raweregi oluwore kod okenge mag loso mwandu e yo marito alwora ma idendo kaka Sustainable Development Goals namba 4, ma en somo makare ma otisi ni quality education, namba 12 maloso e wi loso mwandu e yo maratiro, kod namba 13 ma en rito alwora kanyakla kod namba 15 malero ber mar rito ngima e kidienje duto. Tunaenda kwa climate action because sasa hiyo watu wanafanya reckless building. Mtu chetu anajenga tu gorofa juu alipata space na anataka kutengeneza do. So I think so tukitengeneza kitu sustainable enye itakaa siku kadhaa. Kata bed ni gitemo loso alwora giywagore mapod gin go. Mine mause e chiro takataka oken gimi wito. Takataka en gima iandoli maber, takataka en pesa. King'io gimoro okiwite ndara. Neno kombe bao e klese chwanyo chunygi. Si kama mbao utaitupa tena, unaona. To need funding, we just need that market. Seche ma kembe mopogore tiyo gi okenge mong'awore, raweregi onyiso piny mangima ni duoko mag thoth midhieche ma himo oganda e alwora yudore e taka ma iwito aoyaye. To e klese, jopuonjre nyalo bedo ni okia ni giketo bugegi e wi taka, to bang'e gibiro neno ber mar gima taka okelo. Olango ywak madhi dala, to jopuonjre kao begegi kendo giwuok ka gidhi dala. Gino madong' e klas ka en desk marateng' molos kod plastic kod jwendni mowiti. Ranyisi ni midhieche mang'eny machandowa e alwora inyalo losi kod gigo ma ok ogen. Eric Ounda, Ramogi TV, Nairobi. Mano kanyo en talanta kata yo makare mabende nyakoro mojwang' nyarit godo alwora gigo mowiti nyalos godo desk